Odhiambo nyargi. Ka chako gi weche manyien en ni mane en jakom duol makedo kod mibadhi pacho kae men EACC Bishop Buhala ondhiyo rutaya koro bang' higni 6 e apisi. E kinde wuok mare Obukala nopedho ripot mar kaka duol mar EACC osekedo gi mibadhi e pacho kaendi. Ripot mopedho en mano mar higa mar 2021 nyaka 2022 malero ni duolno osereso aguch Kenya kendo duoko mwandu mane oyaki e yor mibadhi. Walter Nyambaga miyo waler mar wachni. Bang' tieko higni 6 e apisi kaka jakom duol mar EACC, Bishop mar kanisa Anglican Dr. Eliud Wabukala wuok e apisi kendo dhi e rutaya bang' tieko thuolo mar apisi makedo kod mibadhi pachoka. Wabukala ne ogwel kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo chamo ng'wa mar apisi tarik 23 dwe mar achiel higa 2017. Kaka jadolo ne odirore apisi mar rakruok kod jomibadhi to kod lethe mag yudo mwandu e yono mayot ma ok gichwero luya. Jo Kenya noneno Wabukala kaka jal ma ok nyal, to moko to nojiwe mondo ban ng'ut sati. I want to assure Your Excellency that EACC is stable with a strategic focus on asset recovery, law enforcement, education and awareness for people to understand that with the corruption, all the things that we have talked about in the finances and whatever we want to collect will not help us. Kapoko wuok e apisi, Wabukala nyogolo Lipot mare molero kenge mosego e yor kedo kod mibadhi pachoka. Report mar EACC ma 2021 to kod 2022 magikawe ng'ai mar reso mwandu maromo $940,000 e kendo chwalo ng'ur mag mibadhi 17 do mageng'o lal mag omenda maromo $968 kod buche 33 mag mibadhi manedhi wito omenda maromo $11.2 billion. Wabukala koni EACC ne ogeng'o ne angoke manedhi lal kod lo mapangani maromo $2.5 billion. E lipodno oyango ni EACC bende ne omako mwandu mane en gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu kaluchore kod mwandu maromo $1.9 to kod midusa Christopher Chepkut e kaunti ma Bomet bende ne ondhi kod mwandu mag mibadhi maromo $1.1. E duol mar IBC bende ochwalo ng'ur maromo 24 e do magedoro ni mondo duoki kod Nicholas Owino ma en jalup jata tije migawo mar lope Benson Mutete. Mwandu ne bende ichich gone ne ok oyude yono maler, to kata mana gavana ma Murang'a Mwangi wa Iria to kod omenda maromo $542,000. Duolno bende dwaro lere wi pesa maromo $531 mar Albana Swambua mane en jakanye board mar county ma Machakos. Duolno koni nondo maromo $457 dhi nyime e kama romo $154 to osechwal ni apisi mar jomin buche pachoka. EACC bende okone ne gidino ne chudo mag tenda mag mibadhi mane dhi lal kod omenda maromo $1.4 e loso teko stima e kaunti ma Baringo. E ka bende EACC nogoyo gono chudo mag mwandu moko magalagala e ute mag jela e kaunti ma Nairobi. E kama romo $372,000 bende ne ondhi ka idwa chulo yono mokler e gedo mar ospital manyasani e kaunti ma Kisumu. E ote mar jatatije maduong' ka EACC Twalim Barak opako tich makare mar jadolo Wabukala kuom higni 6 mosetieko apisi. E kendo tielo ni Eliud Wabukala oweyo duol motegno man kod chia makare to kendo mani achiel. Dr. Wabukala koni odhi yweyo kao ng'ai ni otiyo tich malong'o e kendo mong'ith ka ojiwo jal mabiro kao kare mondo be jachia kod ratiro e tije. My term ends today and at the commission I was specifically placed there to bring stability. There was a lot of turnover at that commission, and in one effort to do that, we helped to stagger the entry of these commissioners in stages. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa mbele ni do